Ero kamano kuom keto Ramogi TV ka une wang' sayo chenro moro mar buch jopiny chakore sani. Koro wantiere ka gi wendo modhial Kennedy Ondiek ma en jakom mar PPA mano Progressive Party Alliance, to gi Calvin Sokoth ni Gaucho mano jasiasa mar ODM kata Ghetto President. Ero kamano ahinya kuom miwa seche wendwa. Ken wachaka ni kodi ka nche in ja UDA nyoro ka. Ang'o momiyo iwuok UDA? Ero kamano wadwa Trevor. Mokwongo en chama mar Progress Plus Alliance. Progress Plus. Ma party ma chama manyien. Maendi en chama manyocha wachako kendo wagero gi jogo eko mawariwore godo e paro. Kaluwore ni nitiere kama wasebede kendo gik ma waseneno. Manyocha ne an godo e chama ma UDA. Ani manyocha antiere ka. Mokwongo ka walando mondo wabed gi lokruok to gi yawruok mar nafas mar demokrasia e piny luo. Agenda momiyo an sani awacho wach mar PPA kendo nikech en chama makoro wagero kaka marwa nikech wadwaro thuolo mar demokrasia. Ndalo manalando UDA nawacho wadwaro thuolo mar demokrasia. An kata jowa ndalo manalando PDP ne adwaro thuolo mar demokrasia e piny luo. Riwruok mobede kid jakom to gi William Ruto is a clear onyiso maler ni pod gidhi bedo gi riwruok moro madhi kelo bedo gi chama achiel e piny luo ema dhi decide nwang'a mabede MCA, MP, governor to gi senator gi women rep. An gima sebedo kadwaro mana achako godo Ramogi ka kenda dhi nwany en ni wabed gi open space mar demokrasia. Sani ng'eni jok ma dwaro kombe ok ong'eyo kata ka gidhi yudo tiko mar bedo gi kombe kata ok gidhi bedo e piny luo nikech riwruok obede kind William Ruto gi Raila Odinga nyaka gichope debe to dhi nyiso niya jowa ibiro pangi kaka osebed kipangowa nyaka ne chak pangwa 92. Koro ne an e UDA seche ka Trevor ni winjo ka wacho ni mondo jowa ma joluo obi mondo wariwre gi sirkal. Gima ni biro riwne gi sirkal opogre gi gima giriwore ne sani gi sirkal. Ne wawacho ni mondo jowa ma joluo bi oriwre gi sirkal nikech thuolo mar bedo gi kom telo mar presidency osetamowa to ne nyaka wabed mariek mondo wabed but jogo eko mong'e kaka ikawe mondo chieng' ma wabe wadware. Mana sika wacho ka ni wan gi joluo moyie bedo machiegni gi William Ruto mondo giwuothe tiende kaka Ruto nowuothe tie Moi mondo gidhi mos ka wapango kaka wabiro riwore goganda mamoko mosebedo kokwedowa mondo mi wawuoth kodgi kanyakla mondo mi wa strategize chieng' makoro gik to wanyalo yudo telo mar Kenya. But ibiro yudo ni gimotimore en niya nikech nyocha watelo ka nyocha wachnwa ni wakelo iwa ni watelo e sirikal. Nowachwa ni kelo iwa wadhi chiemo, moko nowachwa fuo kamine wa, moko noluongwa na ndhoke, amor ni koro wega ndhoke saidi. Giriwore gi sirikal. But gima giriwore ok en gima wadwaro. Gi hijack sirikal. Sani king'iyo tiparo mana ni wane weg sirikal. Ma ok dhi miyo wathuolo osemedo wakwede gi jowa mamoko, medo wakwede gi dhok mamoko, makoro wan wachalo gima wabiro wakaw gir jomoko mane gikedo ne to koro gidhi dirwa makata kwa dhi dwaro gimoro 2027 tek mondo mi wadhi wayudi nikech wadonje moro ni manyocha ok omiwa koro wa hijack bas kendo koro wachako wanyisa chaya bas wachako pogo ji e dhoudi moloyo kata kaka ne ogipogore gi wegi e dhoudi. Emomiyo anago kwano kaka Ken Ondiek ng'at mosebedo kadwa liberate luo e lwet telo achiel nachako kendo joluo ng'eya nachako gi PDP ma watemo mwalande ma jok mohero chama achiel nodhi oloronwa registration. Adieri manduke ni PDP dine wayombo godo Migori, dine wayombo godo Mabei, dine wayombo go kombe moko. To nikeche ne gidwaro chama achiel ne gidhi gidinonwa sani gilando Ondiek owuok e PDP odhi e UDA. PDP no kawuoke kade waro kodho bado no kawuok e PDP no lornwa registration mano tamwa Raila gi no lornwa awacha adieri ne giloronwa ma ok timo registration. Koro nwadong partyless. Kwa sedong partyless anariwora gi UDA nikech William Ruto noyie tiyo gi joluo norwako nyako wadwa Raymond Omondo. Koro nawacho ko wadwa ni e gini antie. Kendo Raymond ka nineno kaka nyocha pango tich e Nyanza, tich nyocha tire. To bas ka gik to Akuba chakose fwenyo ni wakaw kujo gi UDA. Nyocha market UDA ma serious ma UDA ni gologi. Ni waseingo gi. But koro nikech ogo kwano ni jo Ondiek ni obiro warach gi UDA ni gidhi muogirwa mwang'iyo chamo pile ni. Bas odhi ochikore ka jenzi biro to chikore riwore gi Ruto piyo. Agenda mar riwro gi Ruto ni ok en mar mondo mi okony Ruto. Agenda mar riwro gi Ruto en ni mondo dong gi Nyanza Ruto nge takoro gitiyo gi Ruto to nge kaka Ruto bro gi UDA dhi mbele Nyanza
bas koro dong ni ODM control Nyanza kako osebedo ko control wa an agenda na osebedo ni mondo Nyanza obed gi demokrasia obed thuolo ma an adwa tiye tija adwa loke tija okagora kod ODM be okadhi wuoyo kuom gima rach but gima adwa wacho ni party ne wamwa biro ni en mar mondo wagere ano kan neto gini awinjo ka giwacho ni neto gini nochako fail maro chieng' cha bekiano timo an madwa dhi to kendo neto gini go te wabro riwore go kanyakla nikech wan gi idea mar loko ganda lu mondo kik wachal jok motwe jela. Gaucho Ken wacho weche mang'eny ahinya. Achiel kuom gi ni riwruok mar Raila gi Ruto dhi ketho demokrasia. Biye gi wacho. An gima nyalo wacho ne mokwongo an iluonga Calvin Sokoth mong'ere sana en Ghetto President kata mwana soja wa Raila Odinga. An gima nyalo wacho ne Ken Ondiek gin joma go siasa gasira gi feelings then gin gi joma nigi self interest margi kwa sababu Ken Ondiek ni emo manya ka wane maandamano mar Sufria Guluth Kuon ma kendo manya ni Gaucho bi mondo wabede sirikal duong mondo watiuru kanyakla mato na nyiso Ken Ondiek ni an ng'ama timo na decision ma amua na decision en ng'ata chiel wan joluwan gi kiongozi achiel men Raila Odinga ko wacho ni wadonjo to wadonjo ko dagi ni pro tingo Sufria wiwa to watingo Sufria wiwa ineno sani otimore mwadonjo sirikal kuro mondo ongana Ondiek gini kendo kwa donjo ni tip mogi ke dhot bapo kwa donjo kata to Ondiek osaringo gondu kendo dwa chako chama moro maisuru Ondiek gine jomoko jo siasa moko ma sama nitiere crisis to gichimo maber especially sama jolumo kone kocha chande gore kocha motingo Sufria wiwa timiyo gi mnungo maber giwuotho go ni koro giero sirikal no kabisa kendo gi defend kendo gitimore ni wane mwarach sama wadonjo ni titap to nyiso koro ni salary margi manye chulo gi maber allowances maneng'eny koro duok piny koro sama oseduok allowance gi piny koro giringo kendo ne gidwa chako chama moro mar kelo revolution in Luo Nyanza anyalo nyisi ni ombija kenda kono jowa ma joluo ni wan kaka Raila Odinga no ketwa sirikal ni wasagore igni mang'eny in fact onge jo mosagore piny ka malo jo Israel ka ok joluo gi Raila Odinga kech king'iyo muma wacho ni jo Israel nogore mana 40 something years joluo gore 59 years manyiso ni kane muma indiko kawuono to Raila Odinga gi joluo ni ndike New Testament gi Old Testament koro anyalo kono Ondiek ni ang'eyo ni samoro allowance mare ema osebedo koko wedu maber nikech nitiyo kod ndalo mane wan kocha cha to gine mane gitimore ne giuso sirikal kendo gine mane gitimore ne maber king'iyo ji mang'eny mane nitiere ndalo chande ka wan kone maandamano kata joluo mane gin go kago press conference against Raila Odinga kendo mane criticize Raila Odinga tiyo gi joluo marach sani oginen gilal te mana ng'ama noga kapod gonduru en odo widi kende but odo widi to loso a line mar jowa ineno but Ondiek tapano dhi lal kabisa poko lal ko kudugo piyo to dhi lal molal kabisa gi chama tanya nyisi ni ya onge chama mora mora Luo Nyanza mabiro influence Luo Nyanza ka ok Raila Odinga gimoro wacho kar ka Raila Odinga noluro agency onge kama Raila Odinga noluro agency nikech ka Raila Odinga noluro agency Raila Odinga poko tamo jogi dhi e barabara poko tamo jogi dhi ka hotel mondo dhi wang'eyo gima notimore ni jo agency mane onge chama kata kabila miluongo ni agency joma ne nitiere lweny mar ni line mokwongo mane gore mokwongo ne gin ng'eny ne gin joluo Luya Kisii ma supporters mag Raila sama ne Raila Odinga mosore gi Ruto ni pap to jogi no dhi mosin koka joko chako sense gi kare gini ne waonge koro anyalo kono Ondiek an kaka kijana wadwa ok anyal pingi nikech ok ber na pingo kaka Mbija in e kijana mabende dwaro but kum sani ne wami baba wa Raila Odinga time wami chama mar ODM time but kineno ni setingori kabisa kendo tiki mutpongo luti kabisa to in dhe mbele nwane mbele jadolo bija oganda maluo gino oganda maluo oganda maluo ogino oganda mibuogo oganda maluo nyaka ng'e ni ka jomoko ibuogo Ondiek ok buogi ndalo mane gipako ODM no ema nowacho go bado go kotho bado ni wadwa kelo demokrasia ne giluor ma giloro no sama jo wakelo UDA ka ni neno ka obogo gima gidhi gichako timuri Gaucho gidhi nyaka mbita ko dhi gi tablet gi Raila for the first time Raila dhi tablet for registration nikech Ondiek goyo wach UDA ma impossible thurwa adwa wacho ni an ang'e gima jo thurwa dwaro jo thurwa dwaro mondo wa realize katiba sama ne giwuotho gi Sufria wigi
ne giwuotho ka gisomo article 37 ni article 37 oyienwa mondo wang'any sache ma gik moko dhi maricho. To sama giwacho mano to gidwa somo article 38 Gaucho kichori 38 matin to wacho niya Kenya ka owinjo wabed gi vyama vingi chama mang'eny. Ang'o momiyo gada luun sama usomo 37 to kisomo nu 38 to urachore ok udwari mondo som nikech ijahero bedo jahera Raila. It's not problem. An be ok ni ok adwar Raila. An mokwongo Raila osekonya moloyi. An ing'e nasebedo gotiko Raila matiyo ge gi honorable. But the thing en niya japuonj ok puonji mondo ibed japuonj. Ka jakom osepuonjowa siasa masebet MCA gik sama koro japuonj kosepuonjo kisik niya mwalimu how is this mwalimu how is this kosepuonji formula an jakom puonja formula ni gini ka ogang'enge kendo adwa wuothe oganda luo kanyisoge ni an gibiro miya thuolo kaka Ondiek mondo abed gi chama mar PPA maka chung president tadhi kawo ok abi ywe wang'a gi kitamba kimaya abro chung takaw ne joluo for the first time joluo bro bedo ga presidential candidate mabro dhi Bomas kende ok abi oro ji kaka jakom Oling kumoling'e to oro ja Masaicha ni madhi gwere Bomas giri kwalo giri wuon dheri kwale kul ti oro ng'ato ni madhi gwere kucho igo kucho ma ichelu ladam ne dama ole gini ang'o mane mono jakom an jaluo dina ber ni ane jakom seche ka joluo ijauru dina dhi gwera kenda ma kengora ma dina kengora ma gigo onge ng'ama ni rando ka okan Ruto dina ok olad kacha Raila dina ok dwano lande simply because wasebedo kwa keta dita wa kamoro achiel ok onyiso na kedo gi jakom but the truth en ni ayawo piny joluo an ayawe gadieri ma owedi nigi thuolo mar wacho mowacho Gaucho nigi thuolo mar wacho mowacho but gima wawinjre ni kwa yie ni article 38 oyienwa mondo wang'any to piny luo wayiuru ni article 30 ka article 37 oyienwa mondo wang'any to wayiuru ni article 38 oyienwa wabed gi chama mang'eny ODM obedi kaka nawacho sa UDA cha ODM obedi wager UDA koro gimomiyo ok wanyagero UDA an demokrasia ne madwaro en ni giseriwore jogi onge kaka bro we UDA dhi mbele kendo joma nie UDA go biro yuduogo ka to gi jo ODM moko be ma ok mor gi gima dhi mbele nikech adieri manduk wanyo chioro wa studio ka yena ya explain matin abe ang na medi time Gaucho don't worry I'll keep you for long nyocha wabire studio kendo nyocha wawuotho kwa lando President William Ruto gi sirikande seche go nyocha rach maga Gaucho nyocha go Ruto goch Kisumu ka gimosore gi Raila kawuono ber adwa koni Gaucho kendo adwa wacho ni joluo mondo ging'e for the record kendo joluo me sirikal ong'eyo gi joluo ma onge sirikal ong'eyo an kaka Kennedy Ondiek we are surprised today kendo adwa surprise joluo onge msara mana chame sirikand Ruto be onge pesa mane miya sirikand Ruto be onge tenda mana timo because of sirikand Ruto en clear jowetewa nyaka ng'e the only thing manadwaro an I believe ni UDA cha ne dhi yawnwa space mondo sama jo ODM osetimo nomination marach kaka gidhi timo kata sani gitimo kawaida to wabedo gi thuolo ni Trevor Mbija kata Nyakach kama idwa chung'e cha koponi odhi omiya kupe moko ka to ini wacho ni Ondiek miya umaru ni jopiny dwara mondo kik ibed independent kech independent kidonje parliament ibedo confused koro nwadwaro ni bedo ga party makidhi chungo kati nyamwa ichako wuoth go sani to bas kigik sakura to jopiny decide wadwa Trevor or wadwa Gaucho tok ni dino ni moko kes moko yalo bingeni kes magodie moko yalo nyaka konino ni 2 weeks to IBC itero nying ng'ato IBC nikech gidile kes mar ODM maonge kata ng'ama koro nya chung kode jomoko ni e parliament ka ndima dino yombi kata dine ng'ato dhi independent gimanyalo kono osiepna ng'ane ne osiep Ondiek ni okanyal pingo dream mare mar dwaro president but kata bedo gi chama machielo but anyalo discuss in kidwaro president Obija to kanyal discuss Ondiek samoro agent mar ng'ato en owuon kata kidhi kode ode mi penye to Ondiek in gadiri mar dwaro president kanotamo rengo notamo group dal mazutino gini mondo gi manage chama mar Luo Nyanza mondo gi penetrate koro Ondiek jamani niko roda cha ku discuss Ondiek no Ondiek dwa lao cham Raila en Luo Nyanza majo luo Ondiek aparo nitiere kanisa moro moleme kata jomoko madwa kete nyathi misa gi moro mondo yud gimoro mabende ni sawa wayie ni yawo marino yud gimiyudo nikech piny kar ka en interest samoro serve interest nikata dwa serve interest mar ng'ato ka imbe interest mari nitie kanyo cho kar ka
emanche in jauda kende go malich ang'o motimore nikech samot ne kwadonje bread base ni pok watiko kata higa ang'o motimore miringo inyiso wasani ni nadwa nyiso kauno live tv ni an onge tenda mana timo onge UDA mane miya gimoro kata nini anyalo paro kibiro ira ibiro nyisa mondo wa join UDA ka wantiere e campaign mar IBC called cost of living kode ni tenelero seriously woche ni neler king'yo kawuono gi dalo chopo gore matin Wetere woche opogore sani kata wangi neler kabisa ile bajo die muketi wajisi Bogo Diego kodiga woche bodie pa Ndega page sadi okin kaka ninja kata mafuta chali dok piny ine koro an gima nyalo koni Ondiek samoro bedo gi kiongozi achiel ma ji luwo okomino ni jowo fuwo Jaluo history mar Jaluo ni ne wagiwacho ga ni ati ni awende ok we yiere awende luo mana yiere wan kum sani ok ni Raila Odinga ne nyalo moro wa kila ng'ato kata mane kanisa Yesu Kristo wadhi pile kanisa to tije moko gwedh kila siku to pod wadhi kanisa ineno koro an gima nyalo wacho kum sani eri kum rowere wa ma Joluo te ni kum sani kata Raila Odinga nyalo bedo ni ok timno kaka wadwaro but mane wuno ma nyaka waluke no nyaka wasir ineno Ntigi mora chiel ma Kennedy wacho kama bedo na winja ne ni riwruok mar ODM gi UDA ni okela kwede koso kelo riwruok un kuneno okelo ntiere joma feel ni ntiere kwede mag joma wacho ni okela kwede gin mana joma wuok central but kum jowa gima nyalo wacho ni jowa leaders magwa ma momi nafas gimonego gitim sani ne rowere ni mondo gi make sure ni gi empower rowere kendo gi ndik rowere nikech generation will change kigikaw generation marwani gikete generation mabiro mawuok university mutiku school jogi gin ntik ma ogie ntik magikia gin gidwa ng'eyo hospital gidwa ng'eyo gido tich gidwa ng'eyo gido school fee ineno koro ana kwa mana jowa mosedo tich e sirikal ni gi make sure ni gi empower jowa ka ogitimo gino to gibiro bedo shock nikech king'iyo kata mana king'iyo kaka sani gik mwenye ni vijende go ni mapangale macha enzoezi ma 2027 vijende gibiro lawo ji ma serious ineno king'iyo kidwa ng'iyo ni vijende ni gikech kendo vijende kata vijende manyego ji kata mane rally kundegi ng'eny gi ogin vijende mag jorabuon gin Joluo en Kisii en Muluya emanye manka tangate mbele president nango vijende gi ni gikech koro na wacho ni riwruok mar baba gi Ruto ni mondo make sure ni obed riwruok makik obed malo ka kende but obed riwruok madhi nyaka piny to dhi piny ok en mosruok na mosra gi jarabuon kata na mosra gi jagot maruto hapana en ni vijende wagi mondo yud gima timo ka gimiyo gimiya ops kendo to 2027 ombija koni ni okodhi bedo kata no Ondiek dhi chako chama okodhi bedo mayot adhi yombo ineno okodhi bedo mayot kura mane makwayo nikech amba kijana sama vijende moko neno ka Gaucho moso baba Gaucho ni rally moro fulani ntie kijana moro maneno ni ati Gaucho ni gi pesa kata Gaucho eno chimo maber wane mo inyore ineno to ntiere gimoro wacho ni tigol duk mane udi timang'owa iumo lakini adiri mantini nikech gima timore ma onge vijende ma umia Nairobi kama lo Joluo onge liel mabudho Nairobi kama lo lend Jaluo kotho kawuono gi Kisii gi Muluya gi Kisii gi Jaluo biro bedo dwe kichango igo thum buti ne liel Nairobi ka mabende sheria no saket ni thum oko ne gigo nyaka saa 4 koro jogi dwa choko liel nango ja Kisii momogo dobe ma pej kuchocho choko liel 1 week gizetero liel dala but magwa budho nango waonge ng'amo empower wachama mag Joluo mantiere kamora maronge ng'ama empower mane mamo wacho ni joma chalo Mbadi Opiyo Wandayi ng'agini gi empower jowa shida mar ji mang'eny gilalamika ne baba kende baba kawo tich to pogo ne ji jogi kosa pogo omiyo governors omiyo ji senators omiyo ji MPs jukumu mar jogi eki en mondo gi empower jowa to jogi gin gitimo ka gin kaseni ni to ka gibire media kaka to gisifu baba to girito ticket kaka ido migi ticket ana kwayo kaka kijana mantie close gi baba tangi gima dhi mbele gi make sure ni gi empower jowa ka gitamore mo gi empower vijende wagi to dhi frustrate gi 2027 marach Trevor wa yera chagi kama wego no gima timore ni Gaucho ng'amo siepna kendo adieri sama nyocha wan e sirikal mar William manyocha antie mar UDA wicha maseweyo
nyecha dhi amanye kalure gi kako tiyo matek. Kineno Gaucho e bunge la wenye nchi, kineno kako kedo ne jakom, to tiyo matek. Ok ang'eyo his pesa wealth mare. Kaka an ang'ama go biashacha. An temo mana support president nikech an benda feel ni in the process wanyalo bedo kanyo gi rieko mar yudo kura mar bedo president. An na target by the way lemo mane an go en ni Dr. Raymond Omolo bi ng'ama yang no bedo strategically etie William Ruto kacha to bas imiye thuolo. Raila Odinga should have come to bas omiye backup kata Omolo kata Eliud Walo kata jaluo moro ma strategy ngech wan sure ni jakom level makoro gike ok adwa tamora no konyal chung kendo but ne wabiro kanyo gi mos moro ma ok wachap status quo to kwasebedo gi mos to regi ni pod bedo kacha gik manotimo ka otimo to jakom miye backup ti develop ng'ato manyalo bedo kari ka sani orumo. Ok inya beda ng'at moro ma in jite ok idwa nodongre ng'ata manyalo yudo thuolo bath yo kidwa nodongre basi idwa ni beni ne ruath kende kul. Mana wacho ni sami bedo ruath kendi e kul ti bedo maduong' sana mi bedo mapek sana makoro kata ruath mok inyal konyo ti end up ni koro ruedhi matindo manyalo miyo wayud chakgi. Koro dherwa ni endi ninda luora to wan ok wayud chak. Mane mana target ni kata kaka Mbadi. John Mbadi en ng'ama strategy. No nyalo dongo mus ka to bedo president. Ing'eni kaka wadonjo odhi obwogo jomoko kama joka koro ing'eno chako koro en miti mane nitie 1960 something ema koro dwa duogo and then ibiro yudo niya kama dwa kosoa Gaucho gini ibiro ni sani ka gidhi e bunge la wene inchi gi yanya gi ok yany but giwuoyo e moro ma bwogo joka iwinjo koro kobwogo jogi to chieng' moro wadwa bedo president iri kaka obrobe to jogi useneno kosebedo stumbling block osetamo wabedo president an ok anyal support ng'ama chielo. Ni paro na dhisa ng'eny gi paro kata sani chama nani gi paro ni en chama ma support ng'ama pingo jakom kaka Rigathi Gachagua an ok anyal tiyo gi ng'acha nyocho declare ni en jamlima ok anyal tiyo gi Rigathi atiyo gi Rigathi macha tribalist Kalonzo chung kar luo kende kar gine kara kamba kaja en kamba ne mong'iyo en odwa bedo kanga kingpin ng'acha dwa bedo mana kaka jakombe dwa bedo luo kingpin. Iwinjo, magi gik mana adwa distort sani. Adwa ni vijana wang'iuru ni fine jakom osekedo. Anyocha wacho ka several times jakom osekedo osegero jomo puguru wan gi ogero ma kawuono wakuombo. Sama koro wakuombo ni onya matimo thuolo mondo wanyo Ondiek no ba winjo kani kanyo ebe winju magimo wacho. Mane jaduong dala magero dala. Ondiek no wuoyo kamano, Jaugenya no wacho kamano, owacho ang'o? Ondiek biurane ka mondo wang'iurane to wa strategies ang'o? Kigo koko kendi to Mbadi manya bedo president ok wanyal support. Opia Wandai manya bedo president ok wanyal konyo. To wawacho ni fine, thuolo mar yiero wabunge gi NC an gima dwaro maduong' ok ni mondo kata ni watam jaluo moro bedo president. But adwaro thuolo mondo mi jaluo wabro yiero chien kucho. Kik wabed gi embarrassment aila moko ma wan go ka. Nikech wadwaro kako ganda, wan mo kelo demokrasia. Wabedi thuolo niya, ODM beda, UDA bende wat kapod gin traces mathin but margi chako koro rumo. Beda but mar PPA bo beda chieng' ma ja UDA ochung ja ODM ochung ja PPA benika kaka nadwa keto candidates levels te nikeche ang'eni waonge pesa maduong' midwa gogo gigi but wadwa bedo gi chunywa twe chuny mar jopiny gibiro riwore koda kaka wadwa dhi go lweny Gaucho nitiere wacho ging'eni ken wacho maber ahinya nitiere joluo nogo ngero moro ni jodongo e rieko jomatindo to jomatindo e teko jomadongo. Makosa ni kanye ka koro jowa bo mako ng'ato kaka Raymond Omolo mane nya bedo nwa president mondo embe koro kele ni embe oroma makosa ni kanye. Koro an gima nyalo timo kuom sani an personally poka bedo close gi Raymond Omolo lakini Raymond Omolo chalo kaka romb Yesu Kristo mane biro jine wacho mana jomoko kande mane wacho ni ng'at midhi nyuol ka iluonge ni Yesu Kristo kendo kamba ne okonego wamul. Kancha dhi dala Migori to ka ne liel ka wuok e liel moro tayudo kama moro kona ni Raymond Omolo gero ne ot. Ka iwuotho nyochacho nyoro ka nitie kumoro na chame lunch to adhi e bunge la wananchi mar joluo pale Insurance to joluo chako go story to ka joluo chako go story to kijana moro goni bwana ng'ama support ji kabisa kendo empower jowa kabisa en Raymond Omolo. Kana dhi Kisumu jelose wach Raymond Omolo
kanyo cha dhi Ruaraka dhi Ruaraka kendo cha dhi Koch kamoro ma vijende kata polis ok donje to do ka vijende moko discuss ni tije luo moro kanyo je luo moro ma waneno sani ma konyowa nyocha kale moro moko ka to oronwa gimoro ka mwa timo maiti mokalo mar je luo mosak bedo karibu dwe ngato nitiere liel moro mancho ngat mono bedo ka 2 years mono timo bunge moro mokanya wacho 2 years otam bilo tamechulo maito kwamo modhimo onini bill no mogolo koro an personally poka bedo close gi Raymond Molo but umbe ku gik motimo ji filtera nyisi ni kata mana Nairobi ka sani eri Raymond Molo no ntika kiwinjo vijende ma mobilizers marori majowa iwinjo ka discuss koro an gi macho ka problem ma joluo nigo en go wivu joluo kata ma jotelo gi gin ga go wivu ni ka gidonjo kamoro ka mundiko wach maber ni kapo ni gidonjo sirikal to gidonjo gi yung joma nitiere iye giriure to target margi obedni ya wanyalo empower jowanade ineno bado empower jomo nyalo empower opio wandayo ndik jomo nyalo ndiko ngawa kendo gitim gima ginyalo timo ka gitimo gi umoja lakini jogi nitiere some challenge book moro mane gisomo to mane mido ka jomoko mang'eny laumu baba Raila Odinga to gilaumu enono jogi kosa mitich to jogi ro ka jomo mitich gindiko mana jogi families gi then gima gitimo ne jogi ni ka gibiri interview kaka ma to gisifu baba one hour ka gidhie mkutano kuchochonde to gigo opponent ka koro gikaw advantage mar go Gachagua ma ok chalo gimigo maiti mosato emego oko mondo koro jogi koro tije monego joko kwa onini oigo kwai koro gikwai koro an gima nyalo wacho ni Raymond Molo sani dhi kaw nyini police house jidu maradi kigiket ngato kata ka ngato dong mana giga chiel to retire Ondiek ya retire cham pesa mar retirement gima no joro timo ineno koro an personally poka bedo close gi Raymond Molo poka bedo close mbadi wamos kwarado mane function ma godiem opio wanda the same but what winyo ni sectors magi kaka last week na winyo kia 1 month 2 months 2 weeks ago na winyo ni sector mar ngane opio wanda ne kawe jitiji jiadimo e okaw mondiki ineno nyithindwa mag joluo sandre moromo governors wagi gindiko jiadi ngeni nyiyo ga mana Ruto kende to gingi county government kaka Homa Bay Migori Kisumu jogo ndiko jowadi jowa sandre makapo ni jogi nyalo riwore ki gibini ya ni ne giyudo Raymond Molo ne giyudo Ondiek kanyo ne giyudo Owidi kacha koro giuso ne fia ni ka ok nyal winjo watu adhi kono baba mondo riembe tich mano giwerego gila ngato tim rule ne to kapo ni ngane ne Raymond Molo timo maber nikech adwa koni ngamo riwo joluo kawuono mapodomi joluo so dhoka chiel en Raila Odinga kanyalo bedo kawuono ni onge sin ino chama moko Ondiek ndiko ka nini nyalo bedo mang'eny moloyo to ji nyalo rawre malich kendo ji nyalo tamore kendo mondo bedni ilidi ng'ata chiel ineno mano gima nyalo timore Luo Nyanza nikech ndi jomoko mosakaw advantage gi riwruok mar joluo ni marach ineno ene makoro chalo kaka tipo mar jogaluo baba ne tipo mar mama miacho ne tuo manyalo tu Raila Odinga tuo no nego pogne go kila ng'ato to Raila Odinga manyalo nego Raila Odinga tono nego pogne kila ng'ato Raila Odinga bedo mangima nikech Raila kobedo ni onge kawuono to chama mag Ondiek ni mindike bugi kila ng'ato nyalo bedo gi chambe to wacho Gaucho an mai kaka ji dismiss ga Trevor sama chako kene no gine ni onge kubede an ka gi resilience mo yire dalo ma chako wach PDP gigo wago bado ka gichwanyore go bado gibedo bado cases nyaka maonge mondo maka PDP fail nikech gineno mach mano dhigo kanya chako yudie ka manje gi anya mana gilawa ga maber na winjora maber gi yawuoyi town ka Nairobi ka winjora kod gi Gaucho gere gi winjo ka dhi amanye koro gilawa ga pap kacha nikech ange kaka chiemo kodgi dina bed mana jamgundi amoro mabedi koro gidine gi chwada ka we to wira ga Gaucho ange kaka dagni go kosubura dog no dhi maber chiemo poka chiemo kod gima timo gi kijana wadwa gima timo gima timo ka kijana wadwa an kijana wadwa okanyala alawi nango koro gima atemo tiko ni kapo ni Raymond mondo timo gigieki to mede timo wewe ne adi me gima wache niya akelo topic for example mar Raymond mondo anyisu niya wan gi joluo mang'eny man gi te manya bedo president en mana ni wasebedo kaka luor mar oganda niya ni mana kaka tim guok kamoro idho to onge machako chape nyaka timango nyaka ngotieki
to nikech wasebedo gi jakom wasebedo gi en ruath makata nasepako ji te osepake kata pod apake. The thing en niya sa koro gik ma kata jakom owuon kamobedi kendo anya address kamobedi ong'ie ji kondiek gini jomar strong mar kami ok onyiso nyaka bed mbunge an abet MCA to tije MCA na ingo gino ka chung for example jomoko penja nang'o miyo no defend that job was too small for me. I need a big job kaka nyachake bedo governor bedo MP bedo president I need a big job nikech kata mane an MCA wuod ma ing'eni Kibiri wuod agero nderni 10 makata kama koro agere ndaro tama I'm telling you jo Kibiri biro kodi so nyiso ni I need a bigger job koro the bigger job manyadwaro for example inyayudo ni kadwa chung MP to nikech nyachung ne ratiro mar oganda mondo wabed gi chama mang'eny ka wang' gik sama ing'ado bura ng'ama dhi bedo gotiko mar ODM karachuonyo ibiro lorna iwira Ondiek manyo yanyo ji to an ok ayanji nachiwo mana thuolo mondo ji obed gi space to mane kaka gisebedo ka gitimo chama bas gisebedo group of people moko ma gin koro gin gi community gi giwegi ma in ing'ama ichich go ni wachich kod nikech Kajwang' nowacho ni fidelity loyalty ema biro bedo judge koro ing'i ni Ondiek manong'urja idwa miyo tiko imiyo nyaka faga brand ma ok nyal timo anything kama kono tami atama jowa mosetamo ner gini neto gini notuono tiko ka niwira ne gipenjo niya wajo South Nyanza SPLM wani wajo South Nyanza tipiti mwanang'o. That is the only problem koro an adwa kete chuny joluo kelo wach remo nikech en wuoyi ma king'iye gi rieko gi kako perform gik moko en ng'at manyalo bedo something. John Mbadi king'iye gi rieko en ng'ama nya bedo president. Opiyo Wandayi king'iyo en ng'ama nya bedo president. To kata joluo moko ma ok nie positions gi gin gi teko ma bedo gi rieko kata an minenani ariek seriously budget mar Kenya kanya ran kendo anya wacho ni an joblessness me Kenya anya tieko gi wat gi 2 years nikech anyalo keto budget mar 2.4 trillion tagero factories 100 maji tede ndiki ang'o ma mono gitimo man. It's simply because wasebedo country mobedo divided gi tribalism bas article 10 mar constitution manyiso wa tabia maber mar telo waseweyo timbe maricho richo ng'ato kwalo gang'e ng'ato ka watineno bas ng'ato kawo pesa kata imuinjo konyi Gaucho kata rally mag Raila muneno dhieka nitie pesa moket ni budget to ng'amo ting'e ng'ade ma in kiyude tiyudo $3,000 wang' teko gi achaya nikech article 10 mar katiba ok wadwa luwo kethgine basi neno gibedo gi perception kaka nene jakom dhi bondo to wacho ni wajo motelo Karuto watero iwa they believe ni wadhi chiemo adwa koni an gima nachamo adier onge the truth that's the truth koro gima timore en mana niya ka ninena an gi sudega koda ni is not cheap en coat ma very expensive tatimo amanyo pile gima adwa kwayi Ombija kendo adwa kwa Trev ng'ane wadwa Gaucho demokrasia mineno kedneni ok en mar Kenya kende en nyaka mar anyuondu inyadhi nyaka anyuondu tidwa yier jakom anyuola ok ni Gaucho ni maduong' en mokete inyalo kon Gaucho duong' di but we ni dhi mainwa kama chielo we waketo uya moro bedi ka mana kaka jakom wasegerore mogik level makoro giken onya wacho no mera Wandayi Ondiek Mbadi ng'ane biura ne adwa pango Ondiek koko migoyo no we goye ane biane wabed ka wadhi timo kama to wany mar nyaka ng'ago koko na nikech ka we goye timiti dhi rally mar Gaucho gini idhi lawi lap Kisumu nang'a dhi kumi dhi lawa jang'a dhi law kumi dhi lawa ibedo gi mari kaka koro adwa bedo gi marane carefully kaka ochieng' ma Ugenya en gi maro lingo thi oyierego oduogo mondo mi kik idhi kama idhi goyie to ka joluo nyalo yie ni wawe gocho ba joma ketho be siasa wa ok en kata jogo kura ok en kata jopiny en yawuoyi moko mokaso nago gi lach mawuotho e bath jika ma ketho nyaka liel gidonjo kanyo ka gigar ma gigoji ma giriemb kata liel giketho kata ma function kethre for nothing samo kata jatelo mobiro kodgi ok onyiso gi ni gigoji samo kata Gaucho ma commandant buoka ni ajogi timre na ariambo ko sawacha die nyaka wajoluo wakuong wabede gi discipline ema dhi puonjowa kaka wadonjo kamoro kaka iwinjo wacho ni ka ne jakom donjo ka to no donjo to jowa manoko ka ok wuo marach Oburu Odinga nyocho miwa koso koma wacha dier en Uhuru oseyiedhi konyo Raila bedo president to en owuok kanyo wan gi system wan gi blues what was it nyaka nowachi nitie gik moko modhi ulimbus kaka nyo walingi reto uneno ka ute moni gero nineno ka rei gedo ni wacho ni rei gedo tiende ni obedo mos to system ne tiyo ibedo mos to programs dhi nyime kata na polise mineno ni wawe ugo uwi kesa mwago uwi ni reyo di Ondiek polise mang'eny
biro miyo joka chich dholuo tinde national anthem ji te winje ulinga linga to wachni owadwa no ka Nyasaye oyie gik mabiro go opangnwa kaka pangore to ka dhi bedo mos to wuoyo gi nikech ng'eni police bere yo ken directly in charge. In fact, they are in charge of chief, Adio, and the rest, provincial administration. But koro, obru wuoyo gi inspector general. To koro ni bwana, joluo gi osebedo oko mang'eny e sirikal. Carefully, miya prari ariyo mi wabunge gi. Adhi wabunge to miya abich mi wabunge gi. Governors wa miya para. Mondo mi jowa oyud kaka donjo. To mana ka wan gi kwe. To kwa donjo ka wachalo jom gagoko mwadwa yako mano ok nyocha wawachi. Nyocha wawacho mar bedo mos, pangruok, rieruok bas wamanyo kaka wakaw. Nikech giseketho ma adwa pango moro. Okay. Nitie gima Ondiek wacho karka madwa medo. Mondiko wacho maber. Ni nitiere leaders wa ODM ka. Wabunge moko mawuok Nyanza. Mane gisadhi magibede kona ma ok gidwar ni kijana moro amora kendo ma smart mondo wuogo golgie kombegi. Mana nyisi kati Ombija ma idwaro kom malichni. Nitiere jodongo moko biweni nafas. Ineno. Gitiyo gi advantage mar jakom waerogi. Ineno. Mar frustrate vijende matino. Ineno. Koro gima Ondiek wacho ni adieri. Gini ok morwa. But en gima okete kaka mbom. Nitie chieng' mobiro muoch. To ne muoch negi marach. Nikech gi frustrate vijende mabeyo. Matindo. Man gi vision madwa skuma vijende mondo dhi mbele. Ineno. To wante wabak Barbara Ludinga. Lakini kugi kama kuda po cake. To gigo no Ombija ni pod thin. Ken ni pod thin. Gaucho ni okonego nini. Maonego beda mobilizer. Maonego bed ngama gonduru. Maonego nyeo ne frimbi tu. Ineno. Begi mababu Owino yuago. Ineno. Manya ka nomination chance gikao gimijo mwa. Koro gini ineno gini gitime. To gikia ni gini waneno gi. But ngamumo wapod momiyo gini ok nyal muoch. En Raila Odinga. Momiyo gini te watimore nade. Waling nikech wamiyo babano. Respect kalero gik mosa konyowa, gik mosa timo, gik mosa kele luo Nyanza, gik mosa benefit. To kigipar ni gin yuawegi, ni gin waluorogi. Wan gimotimo negi ni wawenegi nafas. To Ombija biro nyisa, sani in gi dream mar chung. Kendo Nyasaye moro teli mondo dikom. To samoro biro koso dok nikech nikech ok ni ok in gi jopiny. To gibiro gidhi, to giwacho ni Ombija chendo nego beda lende e radio kanyo, choko nego kal radio kanyo. Ineno. But to nyakach ndo bro wuoyo jo nyakach bro loso lakini ginge maber ni ya Ombija benyocho di Addis Ababa joma nyocho ko di Addis Ababa video tike Ombija anyisi kon ni keto gini ni kaka doro MP kana senator yadhi yudi ke nyabi Addis Ababa angi mangeni jogi ok believe joma no sodonjo MPs 15 years 20 years ok believe kuom young people ok believe kuom kabisa koro chuno ni nyaka wan vijende gimomiyo vijende Ombija ok wagore lwenyo achiel ok wariwore. Ombija wacho mare, iwacho wach babu wacho mare, ineno Gaucho pandi wacho mare. De tong ni ya ni wariwore ni wante wane ODM under Barbara Ludinga. Then waketo kata kijana kaka wabedo kaka kijana mara Ombija ne man mbele wa. To wacho ni koro Ombija sani wadhi wakilisha interest mar vijende magwa. Ineno. Kuro wadhi vijende kaka 1000 to wacho ni bwana Oma Bay nani Ombija chung nyaka chodo ticket Ombija ngane chung Migori kama odoro ticket Nairobi ka ngane chung then waketo kijana kata ken Ombija kata ni kijana manto ni mbele but shida mar vijende Oma Bay ni mbele gi gimbende ogero vijende mavokol mabiro koro the same lo moyo go mar jodongo gi Musa bedo 15 years gi wale go kum young people bende ma Musa bedo one young leaders Musa bedo vijende go bende dui mag vijende wetegi ma joluo ogidwa vijende wetegi matima ngowa mabiro kibiro mipaki kabisa tioro ni guns mondo timirade ogoyi olawi ogidwa ni mondo gine magibira ngowa gibed malo mane mo miyo ka monda sifu Ombija haringo poda bedo mana kuom baba kata nyalo bedo kuom wanga kata nyalo bedo kuom ngane kuom chilo tawe kijana wado mangowa nikech kijana ni en adui mar kijana wite to koro gima Gaucho wacho ne kare to koro be yamb siasa ni dhi lokore go jende koso koro dhi mana dhi mbele kama nyaka vijana ni ure koro bedo very strategic gombo ni wabed very strategic emomiyo an kata ka biro ka kigwela mae hango na bire studio mar Ramogi kawacho ni an chairman mar national mar chama mar PPA cho ninga UDA coordinator tawacho nikeche ase strategize ano kadwago siasa ma press kaki winjo chwakore kako chwakore maka Ondiek chwakega press ago kama tibago ka press mang'eny alan maka to age kaka tiyo gi wuoyi piny kocha gima timore niya
nasego kwano ni kalure gi kaka riwruok osebede koro bede kinde jakom gi most likely President William Ruto ka jakom dhi konyo bedo president ok obi dwaro niya nokel ja UDA moro madwa antagonize jakom but wambe kaka oganda wabiro dwaro jok madwa antagonize jomochunga nikech ok wanya yie ni jok moko mosefelwa e bunge ka pod dok mosefelwa MCA ka pod dok mosefelwa kaka governor ka pod dok mamiyo wich kuot ka so what we want to do en ni an chama nani jaduong' Gaucho kidwa chung MCA bed ready mara ni emidhi donjo nikech moro chok dhi miyi jike joko ko trust ineno joko osebedo club members club ineno members club ODM osebedo club manigi wegi ok gi trust umbija don kai mawuotho kamanyo secretary general mar ODM e Kenya mangebe mbinya pa mana dhi obosefuna to nikech gineno ka ng'ato donjo kama is not a club member giketho yiero dong no yombi ayo no secretary be no yier ne gichungo ni wan gi BBI kase konka western machomo Nyanza joma bebru ko nase di ma delegates na di obo baba no sene nini okin go musimamo no gise de gidi sa dalo ne pukawe ODM dalo ne podane ODM ango mini wuok no reasons mano mi wuok e ODM ka chako lero kato dwaro the whole station okay the reason mami ukora kelo chama ni dwa solve problems manane ne ODM reason number 1 en ni sama joma tindo anwe ura market ngane Gaucho kikulawa kigiketu lawa we uru we adhi eliete no kigiketu de woro adhi eliete aland PPA nan ka se dhi eliete alando PPA nan abro manyo candidate mangeni gidhi tuono nikech club membership cha ok dhi mi ok dhi bedo member cha kora abiro mi ni bwana Mbija inago kwandi ok dhi mi bia mi otiko chaklando gi marani jonyakacho dhi oyiri kako Mbija gi PPA ok ni kako Mbija moting bade the thing because eni kawa wayo thuolo mwasiko lore ni club members gi yiero kigin mok gidhi lande bungu manyaka sani koro jomoko ywak nikech national service nikech yiero mok e bungu because of bedo club members kose dio lando rikucho koro rito ni member wad gibiro confirm ya kose lande to weura we obedi basi tero ir jopiny mai mose mono jakom bedo president nikeche samise dhi kawo ng'ati lande bungu timiye kom maduong' kaka mar governor to ji 100,000 mane winjo gone ng'ama giero kura cha dhi to gone ng'ama gidwaro cha to tamore gone jakom mane manomiya katieko Mbija na wacho ndalo moko bura mane wane gi jakom nakoni your excellency jakom tam ji kaka anja kwano gi nying gi kiena no reason nikech tineno ka gin luminaries luminaries wa madongo dongo maka ne Raila bedo president wanshwa ne dhi bedo minister achiel kuom gi nen badi ne dhi bedo minister sirikand Raila mora mora badi nyaka ne bede minister ng'ato kaka Gladys Wanga ne nyaka bede minister nikech kako sebedo Orengo ne nyaka bede minister Anyang' Nyong'o ne nyaka bede minister na penjo jakom niya ang'o momiyo jok ma nyaka bed minister sirikandi gi ringo lao governor Homa Bay Kisumu and the rest di lao MP to ini kwamo Nairobi kendi ng'ata achiel iombi kose yombi gin giseyudo margi gibedo declared kucho koka gilao ndege gibiro iri giywak kodi koro gikonyi to giwacho ni gidhi konyi malo ana wacho ni jogi gin tam gi otiko te mondi wachne wa mondo wayud president nyakubede bataka ok ne ole dama madhi gore kucho to jaluo moro to onge nikech gin pod girito kure kwano tuchegi mae mana wacho club members dwaro kombe gi mokwongo giduogo gi kwera ni Gaucho ni Raila dogweyo ni gimichame mari gima kiki gigen ni gin gikwongo giyudo kombe gi kata jakom fail ana we bedo MCA Kibiri ward mana dhi yombe nikech nyaka na Cyprian Awiti bedo governor nikech ne jakara chonjwa kendo ne jaturwa andina bedi jakom nya yina thuolo moda beda rit koche kucho dine wagore gole dama ma wandi logo wabunde kaja sakoro rumo tie kwache ni sakoro rumo waka wach mogik an gima nyalo wacho ne Ondiek ni adwaro ni ber mbele ng'ang'ana nikech kijana wadwa but anakwa vijende ma akwayo viongozi wa mantiere serikali jo mantiere ministers nyaka ma governors kata MPs giteme matek gi empower jo kich anombija samaro ka wuthre ji paro ni anomia gimora mora anonge gimosamia to imbe tindikedo ne chama ichung komanda onge kama sabede mabeda content ni kata tire pesa moro mimia every month onge magara kijana moro lawa ni pango nega inega nono onge en maniga ucho nonywola ngama mkora ange manuva hivi na hivi but onge gimosa lakini koma di chung MP kata senate
to kadwa lando sani kech kalando sani to jo club gi nyama pe koro kanya an ngina pogo na kodi an kalando sani to moko ngidhi go ni Gaucho kolando ka ticket inyalo miye koro ngomor biro timo ni mokwongo inya misum inyalo timi nini mara riyo gimanya wacho ni ati youth magwa mambele gi kamutingo Jalango Babu Atandi Edi gi unite youth mondo wa unite ngigi especially majuluo kinyalo wacho ni Kikuyo ni Jarabono eri Kiamulo eri to jaluka miwuokeni onge ngama feel impact mari ni rito warali irito jige mkutano incitement gango sani anakuwa ni jok mantiere Roy Mondo Molo majogo yudo serikal kani kanyo gimie teko gimie time kagik mawinjo motimo kuom gi notimo adieri kenda jok nyawacho ji 100 mopogore en adieri notimo nikech nadhi mose nyisem ne otomogero ne mamoro Migori otim motimo Mbadi otim matimo to mamuhimu sana gi empower vijendewa kaka nyocha chonendo ka president okao 20 million otero ne pastor gi chiege ji ariyo 20 million no kibiro kwa karika milungo chama mag vijende mag joluo milion achiel kila chama iye empower gi kata kocho nigi kao sani wach marimi wa piki ni kiani gero no ka wash machine magos nini manosa rumo ineno sani gi make sure ni Opio Wandayo ndiko jomandiko Gladys Wangagino ndiko jomandiko kik ben ni kagiro tenda to mana families gi kagiro gi morto families gi ana kono gi kenda kwa gini joluo ma vijendo sato zaidi joluo ma vijendo sanyore zaidi joluo ma vijende ni girisa sidendgi gi make sure ni wangni kik wasik ni wane majuluo mimi wa ops kila iga imi wa ops makuru wakalo daraja ni mara reo ni wane mara dek wane gi empower jowa to katieko ni 2027 gimi vijende bende madoro kombe mag MPs mag MCAs gimi kingiyo Rift Valley ka wasasahau Kipkele Enricos Gigi wasasahau Franklin Bet gini wasasahau Musa Sen Modugo mana nyoro to wanto around 30 years wawinjo mana nyingadi nyinga achiel nyinga riyo nyinga achiel nyinga riyo olokore mene komni odonjo me komni kwani umbija gini gidwa bedo karango gini ok en kosa mar Raila Odinga en kosa mag vijende moko jodongo moko manosedhi oketo club moro ne gine manyaka giamua ka gitimo gini magipange maber nikech gimbe chieng' moro gibiro wuok e power biro bedo marach nikech obiro vijende mathindo biro kani gasira kod gima koneno kata geche gi gisewuok e power en ng'wech daga chielo kende adwa ng'iyo joluowa e wang'i ka manyisgi ni aneno ni club mar members mar ODM ok dhi konyowa wate ok adwa gora kode adwa mana ni mondo club no bodhi nyime kech waseng'iyo kode to an adwa kelo gimiluongo ni progress plus vieko mar jomatindo ma wadhi kawo go loch jomatindo club ka ok dhi miwu tiko gimutim en ni wapangre uru ok ago jakom wadwa bedo pake to wapake yo ma ebo miyo wathuolo to wagero marwani sama wagere to wawacho ni Gaucho ka in butu jakom to mi wathuolo wandikne jakom barua ni Gaucho koro romo bedo gi gache wuon gi ode wuon gi tije motimo kata ohande mogoyo an adwa kwa jo ODM kendo adwa challenge gi ka joluo kuneno ka Gaucho muliungo ni Ghetto President Raila oko make sure no donje sirikal duto kamoro within igani kata iga manyien to ubiro yie koda akwa jakom Raila Odinga elo Gaucho ka to gi vijende moko 3-4 moko mang'eyo ni kedo ne oko ka mane manyalo mora kaneno ka Gaucho migi moro mapin omiye moromo kode ng'ama chielo to koponi ok onya yudo nikech maybe gimoro manyalo tame yudo awinje no luonga Gaucho gi ng'ano 100 million moro 5 ni Gaucho koro yaw duka ni kotami riembo to wabiro koni kare no mito timamo otami but Nyasaye mad konjo luo wang'euru ni akene dondie ka wachako chama wani ok en mar ke pogoji but en mar mondo wabed gi thuolo to kendo adwa lande chakre Migori Siaya madhi kode nyaka Busia mado nyaka Mombasa mondo mi abedie president mar Kenya ka kata bedie part mar team mabiro keto telo mabiro miyo factory sigere Kenya ka an mano ken nikech factory by the way anadwa bedo ni factory kende madwa no ger nikech factories ko ger
Oromo. Kuonge loso chama, kuonge loso chama ke donje e factory. Koro loso chama. Chama de loso Kennedy Ondiek jakom mar Progress Plus Alliance erokamano ahinya, mano Calvin Sokoth Gaucho jasiasa mar ODM kata Ghetto President erokamano ahinya kuom wasechu. Koro wawe kanyo chenro mar koro dwani kiluonga gi jakom chama cha. Jakom chama. Gaucho youth leader mar PPA, but that is very strong. Mane kamo chenro mar buch jopiny erokamano ahinya. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding opanga janyakach dendo Ombija tai anyakwar guok ocha pesa. Unendo maber jokama.